kopo ni dwaro ng'ama nigi V8 no be in kata gi premium magi midwaro to nitie gima owacho ma adwa nuoyo sani in nyako ineno ni indayando nyombo ori nuoi bende idwa dhi nyombo ka indayando nyombo in ikia ni gik mani neno ka inda ka osiepe inda ema notimo labda en ni kokao loan labda osiepe ne mong'eyo gisako ne manowacho bwana ana migi makama ana migi makama ana migi kama and then en labda no dhi nyuomo gi mohero ng'amo sedak go kuom higni 8 ong'eyo gimo dhi nyuomo to ong'eyo value magi modhi nyuomo labda en budget mani neno kotimo no en as per the budget mare labda en ni ogolo kata quarter magi mani neno oko struggle in nyako ichako nyiso jaherani ma labda en kata japuonje gweng' na be adwa no dhi nyuma design ma inda no timre nadi no nyuma mi ng'acha donje pressure ma holo loan timo kama nikech odwa no impress i seche moko gini ok en impress ng'ama ihero are you yourself happy gi kama intie no or you are struggling to impress ng'ano sami yongo go kwere ni yongo go kodhi to mano ne kin ng'ati yes nikech ng'eno wan wang'eyo ga nowadays wan joma wadwaro hera seche moko nitie nyako moro miro moko mober ubiro kanyachiel to nitie gimoro matin ma kinyise no mataongo bende seche moko kata yongo go inyisi anyisa ti delay tineno kodhi tiwacho ka nitie issue so an gima koda insist wang'e gima wadwaro wang'e level wa to watim gima wawegi wan comfortable mamorowa to nyako wegi mabiro e ngimani kik ibidwaro gima kata in ionge quarter mare kamano ile vida medo varkanya kata dir ben adwa medo nikech